ma North Kanyamkago richo te en kaka representative otimango marade kabendo wachna penjo Omamba kanyo ni ward bursary ma Gavanas miye osetimogo ang'o since 2013. Mano penjo mar Wilberforce Otieno. Kinyalo mana duoko penjo makamago Omamba kapok asomo moko kuom ote ka entiere kaunti ma Migori. Thank you, Wilberforce. Kamano Wilberforce no be achiel kuom ng'ama dhoge ndong' ne bedo ko MCA ma North Kanyamkago. Ten Bishop told so. To Wilberforce penjo ne to nago bado tago chilo. No yeri mar mondo mi go governor kosigo ne itino jopiny. Ma fighter. To donge jopiny mowuoyo on behalf go ema yiera despite gocho no. Yiera nikech ging'eyo ni ng'ani tema nikech an gi option Joyce. An gi option mar bedo piny kadhi amadho chai mopoto gi strong tea gonya. And alinga kare gini otimre. But now I have decided no, mine's wrong, mawa correct. And bedo ni and jakupogo go jogi to gi oversight. Kuri ngeni Wilberforce to kuro lock oversight no. Kuri en ko lock gi dolu oversight to work ne ni go to. Kuri ahila no to ngeni kuro abiro wuoyo kode one on one ngamo siep na monda kone ni oversight en kisungu to dolu ken go to. Dolu en check to teach. So can go to. Now kuri winjo gik ma Wilberforce page Omamba yena mar mondo mi ang'adi matin yena mar mondo mi ang'adi matin kanyo wantiere kod shida matin kod picha ni maka parono gi kanyo waduogo kuomi kiseloso weche mag tuo kata kama ni nyisa ni osebedo makare inyalo dhi mbele Omamba. Ero kamano atama wacho ne aselero wach mar gocho ma achiel kuom jawuodo na wacho miluongo ni Wilberforce okone na goyo obado kendo ago chilo ni anagocha nado ema seduoko ni oyo kagochi miluongo ni oversight no gidholuok en gocho en cheko tich ma oket na ipeg chik mondo atim miluongo ni oversight ochako koni yore richo to gi pesa mar ng'eni Joyce ma gima bende abiro kwayo mondo chako tim onego tim public awareness okiwinjo ka Wilberforce penjo ni kuka to dhiembo dwadho to bedems openjo ni to pesa manyo governor omiya mar basari tatero kanye mosebed kimi kochakore 2013 nyaka sani osebed kimi pesa no kochakore higa mar 2013 nyaka sani openjo ni ward basari makamano ma governor osemi chakre 2013 nyaka sani isebedo kitimo godang'o pesa ok mi Joyce ma penjo makata inde okiweyo chopo irade dwaka ka gi studio kanyo chuth Onge pesa mimiyo MCA ni ma pesa makuru wamiyi mar basari onge kata chiel and mano should Mheshimiwa Jara will tell you and the other colleague of mine onge pesa michiwo ilano pesa michiwo and allocation mitimo ni this financial year waketo pesa makama mibiro chiw in terms of basari itime through the CEC member mar education itime through the chief officer it met through the director it met through Jojo Omamba maka paro no gikanyo and of course counties manigi village administrators it met through village administrator Omamba